ma kaunti Nero ong'e wach mar chudo margi e seche ma bende piny owacho ma kaunti no wacho ni chudo magi osebedo ka ioro kokalo kuom riwruok mar Luala Community Alliance mano bedo winjruok kod kaunti no. Ripota maro e kaunti ma Migori Jo Juma nigi ler mathoth. Piny owacho osebedo ka koro keto maido e tego chenrogo mag stendego mapiny ma oting'o dispensary, chenro ma idendo kaka primary health care. E bwo chenroni mar tego thieth e kor gwenge, Nyamrerwa nitie kod ting' maduong' kaluwore kod piny owacho. Nyamrerwa osebedo kod ting' mar wuotho e kor gwenge ka gipuonjo oganda wechego mag geng'o tuoche kaachiel kod kata konyogi chopo e osiptende, tich ma bende gisebedo ka gitimo kaka owinjore. Kaunti ma Migori sani nitie kod Nyamrerwa maromo 3,621. Kata bende Nyamrerwa nitie kod ting' maduong' e wechego mag thieth, ywakgi en ni piny owacho ok oseng'iyogi kod wang' maber. Lakini ukweli kulingana na malipo yetu walituahidi kwamba kaunti itakuwa inatulipa pesa fulani shilingi 2,500, lakini tangia tuingie tumelipwa tu mara 2. Nicholas Maro achiel kuom Nyamrerwa wach ni chudo ma onego bed ni giyudo ka wuok kuom piny owacho ma kaunti ma Migori maromo 2,500 dwe ka dwe ok gisebedo ka giyudo. Tunaomba mpoleze stipend. Ile mshahara ambao tunapata ni stipend ni pesa kidogo sana. Kiasi kwamba maisha ya sasa yamekuwa juu, yamekuwa magari. Tunaomba muweze kutusaidia. Gavana ma Migori Ochileo kata kamano wacho ni ne gibedo kod winjruok riwruogno mar Luala Community Alliance ma bende osebedo ka chulo Nyamrerwa gi pesa e lo piny owacho mar kaunti ma Migori. Tunawalipa kupitia usaidizi wa Luala. Hakuna ubaguzi hapa, nawaambia ukweli. Na nikisema uongo upate uongo, basi uningojea 2027 useme gavana ni wa muongo. Ochilo wacho ni kaunti ma Migori nitie kod omenda matin mok nya chulo Nyamrerwa duto, gino momiyo ne gibedo winjruok kod Luala Community Alliance mondo koro sergi. We really even think ile mnapata ni kidogo, kwa sababu nyinyi ndio mnafanya kazi ya maana, na sisi tunatambua hiyo kazi. Tuko hatarini kwa sababu of the president wa America ametangaza kwamba ile usaidizi ilikuwa inatoka America sasa itafika, na hapa Migori County tuko na gap, ile mwanya ya pesa ya mshahara ya wafanyikazi, a total of 250 million. Kao pogore kod chudo, Nyamrerwa dwaro bende mondo koro piny owacho ma kaunti ma Migori koro migi lewni kata uniform ma ginyalo rwako kaachiel kod kata miyo gigo mag geng'o koth e kindeno magiwuothe kor gwenge. Jambo lingine ni tupewe raincoat. Wakati wa mvua tunasumbuka sana. Tusaidue raincoat hata na mwavuli. Nyamrerwa gi bende wacho ni gisebedo kod pek e chulo jotuo osiptal e gwenge, ka bende giwach ni ber ka koro piny owacho ma kaunti ma Migori miyo gi apiko kata ndigni mondo koro konygi e wechego mag wuoth. Pewa ataristi hata baisikeli ama pikipiki, maana wakati mwingine tunakutana na mgonjwa kwao hawana uwezo. Sasa mimi nimemtembelea ndio, nimemshauri ndio, tunaweza tukamsaidia hata angalau nikamkimbize kwa hospitali aende level nyingine. Kwa vile tulijitolea kwamba tusaidie wananchi, tumejitolea kusaidia wananchi. So tunakusihi sana mheshimiwa, uweze kutukumbuka kwa hilo. Jatend migao matho the county ma Migori Kalibu Pondi wacho ni gidhi nyime kod tieko midhieche wabeni nyaka sani kwa thuti Nyamrerwa e kor gwenge. Sababu wengine walikuja kwa ofisi yangu wamekosa malipo ile inatoka kwa national government. Wakati tulienda kwa kompyuta tukagundua ya kwamba pengine namba ya simu inakosana pengine na 1 digit. Nataka tucheck hizo ili tufuate malipo inatoka kwa national government, ili kama umesafanya kazi usikose kulipwa. Najua hamlipu ile inatosha, but I think my department should look into that matter. Hata mimi mwenyewe nitakuja sasa tukue na mkutano nanyi, all the CHPs, tuone where the problem is and what can be done. George Juma, Ramogi TV, Migori.